Ramogi TV. Mbalariany ma Nairobi ne obago nyasi mar rapar ne Micere Micere Mugo mane ochung' ne motegno e kedo ne ratich oganda kendo ting'o malo lony mag tuke malombo oganda. E nyasi mar rapar mare, joma notimo neno pake kaka jandiko mang'ula mane kwedo timbe marocho ratich oganda. Micere Micere Mugo notho ka en jahigni 81. George Bati miwa ler. Continents E yagola mar romo mong'ere kaka Taifa Hall e mbalariany ma Nairobi, nyasi makende mar rapar achiel kuom jorieko manonyono buk Micere Micere gi Dhae Mugo dhi nyime. Micere Mugo manobedo japuonj e mbalariany ma Nairobi kendo bang'e miyo mokwongo manotelo ne kar tiegruok mag weche mag lombo oganda e mbalariany onogo ma Nairobi ne opar gi nyadhi kendo kaka jalony ma bende ne ochung' motegno e kedo ne ratich oganda. Even those of us who were never directly taught by her still feel her influence. I personally was taught by lecturers and teachers who were taught by Professor Micere Mugo. That although thousands of miles away, Professor Micere was working with social justice centers here in Nairobi. I felt so challenged. Mosenindo Micere Mugo ne omuko hinga mathoth mane ogeng'o ne joma mine chopo lek mag e kindego. Kendo ma ne oyangore kane oidho ngas ma obedo miyo mokwongo telo ne kar tiegruok mag weche malombo oganda e mbalariany ma pachoka. Wuok ne motegno kano kwedo tend piny Kenya manokoni rocho ratich oganda higa mar 1982 ne omiyo ringo ma odhi oponde pinje maoko. Kata obedo ni ne en e pinje maoko, Micere Mugo ne ochako chenro mar chulo omenda mag somo ne nyithindo mariek to wuok e familia mochando. Kamoro mare ne neno ni nyithindo makamago ochopo lek mag mag somo. Family of the late Professor Micere Mugo established a bursary fund called the Jerry Global Children's Award, which seeks to support Kenyans who are from disadvantaged backgrounds but are bright to be able to access university education and even basic education. The more things change, the more they remain the same. So we must pay tribute to people like Micere Mugo for what they've done in our country. Very committed and dedicated to the cause of emancipation of our society. Micere Mugo manohero tuke mag lombo oganda bende ne en jandiko mang'ula. Ne ondiko buge koting'o mag gundho weche kod sigana kendo kaka yor pare lai mar ndiko. Jotelo mamoko bende ma obaro buk ne otemo ne matin. When you meet Wangari Maathai, let her know the struggle for an ecologically safe Kenya and the planet continues. Where my motherland buries our heroes alive, stubborn survivors, unmourned, undecorated, unremembered, shadow people dying installment death. Kopogore kod kaka ji mamoko ne ong'eye ni ne en miyo matije tek kaluwore kod chung' mare siasa mag 1982. Familia mare to pare kaka jal mane ng'won kendo manong'eyo loso osiep. She was very confident in everything which she did, very hardworking, courageous, brave. And this would be evident, as we have seen and will hear, in her later life. She was a fighter. She stood her ground when she knew that she was speaking the truth or when she was speaking for the less fortunate members of the society. Micere Mugo ne magoro lalgo tarik 30 dwe mar auchiel ka en jahigni 81 bang' yware kod tuo mar kansa kuom kinde malach. Motelo ne tho mare ne en ngire mar tiegruok e lony mag gundho weche e mbalariany ma Syracuse kendo ne ong'ere kod chung' motegno e kedo ne ratich oganda kokalo e weche kod kit ndiko mare. George Bati, Ramogi TV. Wabe wamedo lemo ne familia mar Micere Mugo mondo Nyasaye